Mopogore opogore mag piny owacho motenore kod chiemo kaachiel gi ngima dhano, aluora kod jamni onyiso komiti mar od bura mochung'ne thieth ni piny Kenya nigi lony manyasani manyalo yango ka cham ma olos kod lony manyasani kata GMO nyalo hinyo ngima jopiny kata oyo. E romo margi kod komitino, migepego wacho ni chiemo mag GMO en achiel kuom yore mabeyo mag kedo gi nok mar chiemo e piny mangima, ka bende gilero ni piny Kenya nigi chike moromo tayo tiyo kod chiemo mag GMO. Kata kamano ne ginyiso komitino ni chenro mar pidho cham mag GMO onego time puothe madongo ma ok puothe matindo. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag thieth osebedo kaka opach jopiny, jolony kod grube mopogore opogore e wi paro mar rwako chiemo mag GMO. Meet the international standard, and they also meet the safety standards that have been established within the legal framework of our country. We have the Biosafety Act of 2009, and the MD, the CEO, National Biosafety Authority, is going to elaborate about it. This law and the 4 implementing regulations governs how GMOs are handled in Kenya. Kenya has a robust biosafety regulatory framework that is sufficient to ensure the safety of human health, animal health, and the provision of an adequate protection of the environment.